Nonro oyango ni atamalo 13 mar jopuonj mag JSS pod gin jopuonjre kata interns. Maendi en nonro ma ochiw gi duol marango weche mag kit chwech ma bende oyango ni ei kwan jopuonj ma duol mandiko jopuonj TSC osendiko nyaka ne Kenya Kwanza kaw telo, nus margi gin jopuonj mag JSS kata obedo ni rem to pod nitiere. Judith Omondi nigi ler mar wachno. Ripot mar duol marango ratiro mag chwech NGEK omenyo rang'iny ma piny owacho osechopie gi dhiro somo mar junior sekondar ahinya to kirango ndiko mar jopuonj. E ripodgi, oyangore ni nus mar jopuonj ma sirikand Kenya Kwanza osendiko nyaka ne gidonji e telo gin jopuonj mag junior school, ka e kwan ni jopuonj machuo okawo atamalo 55 kama mine odong'ie atamalo 45. E kwan mar jopuonj mag junior school manie skunde sani, atamalo 13 ripodni yango ni gin ma jopuonjre kata interns, gino ma kata kamano osekelo ywaruok ahinya to e kinde ma jopuonjegi chako higa mar ariyo kaka interns, gino ma gikoni ni e tok chik. Jopuonjgi osebedo ka ng'ur, iluongo ni Kenya JSS teachers. Gisebet ka ging'ur nikech mokwongo internship mimiyogi ne wago dhi ng'anyo mondi last year mondo 46,000 ondik tich. Sani kendo jo 20,000 pok ondik tich. Si skul kidhi yaw, I want to assure ni jopuonj ma sciences ka dhi ng'anyo 20,000 go nikech 20,000 science teachers gi oketgi e intern one year to bedo extended illegally. Doho nosega wacho pronounced itself ni Atamalo 34 mag jopuonj machuo puonjo somo mag STEM ka atamalo 20 gin ma mine, social sciences okaw kod atamalo 31 ka arts and sports odong' chien kod atamalo 5 mag jopuonj mag junior school. Wabed piny wang'i ni ka jo JSS gin e bridge mar primary gi senior secondary, how nyalo konygi nado nikech ng'ur continuously this, ng'ur biro miyo somo kata nyithindo ma public sector ok bi perform maber kong'ire gi the third parameter maluongo ni jopuonj onge. The third one en nyithindo. In most public schools kata e town kae kata e Kisumu kocha iyudo ka nyithindo nyithi 80 e klas achiel gi japuonj achiel. Puonj nyithindo 80 onon kwano gi te otim compositions onind. We are giving nyithiwa manie public schools a raw deal. Counties mawuok nyandwat mar piny Kenya oketi e rameny mamalo kaka counties ma pod ok mi jopuonj ma mine thuolo kaluwore ni kwan mar jopuonj machuo ni malo kipimo kod mine. Judith Omondi, Ramogi TV.